Kauti ko kidieni enote mane mnyalo miyo familia mara Ong'ondo Were. Dire moko kane wantie weche mag sinema notimo movie moro iluongo ni Moments Like This. In moments like this en kisungu mawacho ni kinde machalo kama. Koro kinde machalo kama jok ma pok owito jonyuolgi ok nyal bedo nong'eyo. Lakini rem mathoth nitiere kuom ng'ama owito wuongi. Nitiere nyako mowito wuongi. Nitiere kaka ne antie ot kacha no ka wege utege wuoyo gichung' ka gitemo ni giwuoyo to moro ne ok nyal kata wuoyo ma Mheshimiwa Gogo emodhi ogaye ka temo hoye. Omiyo en sama late ka ng'ato owito ngimane. An aringo kod Mheshimiwa Ong'ondo Were. Ano kamako ne saga to kendo nwawuoyo kode from time to time. Omiyo en sama onego bed mabede achiel wabede twech achiel waikore kendo waketo pachwa kanyakla mondo mi wachiw kopo makare. To maduong' malich mokadho adwa tim mos ne kaunti ma Homa Bay. Kaunti ma Homa Bay owito ng'ama ne ratego kendo adwa tim mos ne chama mar ODM. Ing'eyo ni Ong'ondo Were en achiel kuom jok momako onya bedo nupogore kode kisiasa. To as far as ODM was concerned, Ong'ondo Were kipenja en achiel kuom jok mane roteke moloyo ji tete ODM Homa Bay. Omiyo nitie osiepege. An gadieri na achiel kuom osiepe mag Mheshimiwa Ong'ondo Were ne en gavana marwa Gladys Wanga. Kendo kinya paro dire mo kata pogo piny to Pindra nosedhi ochung' mopogo piny mowacho ni piny osewuoyo kendo Homa Bay ka en Gladys to kose amua no chung' e chung'no kata koth chwe kota ang' polo mor to mane chung' modhigo. Omiyo kana winjo kipuoye kacha na wach ni en ng'ama jaratiro en ng'ama chung' kendo kawo msumamo ne. Omiyo nitie kaka ne leto mako ji kendo ne achung' nyoro ka antie e osiptal taneno ka Gladys Wanga gavana marwa ywak ma pi wang'e chwer no maka kendo nawacho na dieri ma en osiep mar adieri. Omiyo adwa kawo thuolo mara mondo makende mondo mi agone gavana Gladys Wanga mos agone jowa ma Homa Bay County mos makende to yo moyiedhi kabisa ne jowa ma jo Kasipul gi Wadswa Beach jo Central Kasipul ma be noae West Kamagak, East Kamagak, South to kod West Kasipul ma bende ae. Adwa ni mondo mi akawo thuolo ni mondo agone jowa mos. Chairman mar ODM oganda duto te mar ODM sama ne gino timore achiel kuom jok moko ngore ngodhi hospital ne en moluor Enigma Raila Amolo Odinga en achiel kuom jok mochopo kacha kendo nyalo paro kana chunge bathe ta neno ka odiyo muto Ong'ondo Were kama temo odiyo kama mondo winje kata ka ler moro gocho manyiso ni gini no make. Somebody like Junet was very emotional. Ji ne nitie kacha magin emotional ambe na emotional. Iwinjo. Omiyo wawito ng'ama ne ko mako chung to chung. Miyo en no chung no wacho ni baba. Kinyisa na nene tanindo. Iwinjo. So that type of loyalty bedo ni ng'ato nyalo chung bedo gi msimamo ne mochung ne no en achiel kuom ranyisi ma Ong'ondo Were ne go kendo no nyiso ni en jatelo ma koka msimamo to dhigo nyaka oko. Ko timo mos makende ne jowo bed gi horruok mondo ko biro kowe wakowe odhi gi kwe to ang'eni bang' kowe samoro idhi luong yiero ma adundo Kamano. Ma iluongo ni by election. Koro ka mano nyalo bedo ni biro to mano bende kik pogwa. Kamano. Watim in remembrance and in honor of Mheshimiwa Ong'ondo Were.